higni mang'eny maloyi, Ladumo Wuor giri, joma osetiyo higni mang'eny moloyi in kaka senator, ng'ato kaka Dr. Matthews Owili mosebedo jalup gavana higni makoro dhi 10. Ang'o milogi godo? Trevor, ok en lorruok. En ni an akelo freshness gi choice, akelo choice manyien. Adumo biro tieko higni 15 kaka MP. Otimo maber, en osiepa. Kendo en ng'ama jatelo mahero gi chunya to osetimo maber, osechung' Nyakach, osetimo Nyakach. Kobiro nodwa chung' gavana to be ber. Jopiny biro ng'iyo kaka gigo kura. Dr. Willy bosetimo higni 10 dhi timo kaka deputy governor. Ka de nitie manodwa loso manyien Kisumu doseloso. An adwa kawo from where giweye, I improve, akel new ideas gi new framework ma comparative mabiro loso Kisumu, tero Kisumu to the next level. Walos Kisumu from tich maber ma Nyong'o osetimo, koro wadhi a new framework mar timo tich. Apani mago e jomi mention na nyingi, to mago mana jo Nyakach kumiaye. Ma apani nyalo ero kodi. Yiero mabiro ni odhi bedo yiero ma oyanga koso ok odhi bedo?